Migao mar pur e kaunti ma Migori kautende kod riwruok mar Agriculture Sector Development Support Program ojiwo jopur mondo mi opidh yiende mag olemo. Jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda mane owuoyo e kinde nyasi mar pidho yien mag olembe ma oting'o machunga, maembe kaachiel kod mamoko e sikund sekondar ma Sorore sub kaunti ma Kuria West wacho ni yiende mag olemo nitiere kod ber mathoth. Musenda bende owacho ni gijolo jopur mondo opidh yiende mag olemo manyalo miyo gi yuto mathoth. Bende ojiwo sikunde mondo ochier girube mag jopuonjre manong'ere kaka 4K Club mondo chiw puonj ne jopuonjre e weche mag pur kod rito alwora. Tunataka kupanda miti ambayo sio tu ya kulete kivuli na kulete mazingira mazuri, lakini pia miti ambayo ina benefits zaidi. Panda hapa miti zaidi ya miti 400, lakini huu ni mwanzo tu. Mpango huu unaendelea kwa primary schools mbalimbali. Wanafunzi wetu wa shule ambao wako hapa, tungependa pia waweze kujifunza na kuona umuhimu wa kupanda miti. Mimi nimeona umuhimu wa kupanda miti una faida sana kwa chakula, kwa lishe bora, na tunaomba usaidizi mtuletee mbegu ya kutosha ya miti kwa sababu hii ninaona ni kama ni chache. Yien nigi manufaa mang'eny. Mokwongo yien mwapidho sani gin yien mar fruit mar olemo. Iyudo ka wapidho gi e school to wa support gimiluongo ni agri nutrition. Nyithindo mantiere school biro yudo chiemo in form of fruits, to yien be ung'e ni yien kelo ga koth. Tiende ni kwa pidho yien to wa increase area ma